higa 16 ma bende nowuok e miechegi kaluwore gi chik manogol kod jatend migawo mar arita kwe mar tieko njore e gwenge ma Samburu okwayo piny owacho mondo otiek chenrono mondo gidogie miechegi. Jogo ma bende osebedo kodakie kambi noero mar Longewan kuom dwe achiel koro dwaro mondo odog miechegi e seche ma koth chwe mondo gitim komo puothegi. Simfros Okinda miyowa ler. Ma en kar jot mar thuolo machuok ne jogo manomonji kod jokuo jamni. Anyuolagi nochopo ka tok chik mane ogol kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki. Hemagi noketi mar mondo mi oumgi kuom thuolo machuok ma gibiro bedo ka. Kichopo ka tinyalo kata paro ni en kambi mar joma ne lweny oriembo e pinjegi. Serikali wamesema tuondoke hapo, sisi tumeondoka. Sasa hiyo mji ya Longewan imekuwa ya Wapokot, sisi wenyewe tumetoroka. Sasa hatujui tunaenda wapi, hatuna chakula, hatuna mali tunaenda kuishi, hatuna manguo, hatuna vitu ya kulalia, hatuna burangeti. Unaona hapa hivi tuko na watu displaced karibu 316 households na wote wanaishi hapa, wanalala chini ya magunia na hii baridi yote, wanaumia ya kutosha watoto. Kwa hivyo sisi tungeomba muje mtusaidie. Monj ma kinde ka kinde Samburu okelo ng'ikruok nyaka e somb nyithindo. Ka koro mine ywak ne piny owacho mondo orid arita mondo gidogie ngimagi mapile. Watafute tu usalama kidogo, watoto yetu wapate kusoma. Tunatafuta sasa mahali ya masomo na kenye unasoma ni mtoto. Mimi sasa sitaenda shule, wewe mzee utaenda shule. Ni hii mtoto ndio tunatafuta sasa nafasi apate kupanye, kupenya, apate kupenya, apate kuokoa wasasi. Watoto wa shule tumefunga, hata juzi walikuwa wameingia dom ya Longewan. Hatujui tutaenda wapi sasa. Serikali ndio tunaomba msaada ya kwamba tumekuwa refugees kwa muda. Oganda gi koro dwaro mondo piny owacho otiek apedha mar jolweny mapiyo mondo giyud thuolo mar dok e miechgi mondo ginyal kata dhi nyime gi iko puothe ne pur e kindegi mag koth. Tunaomba serikali yetu wakuja watusaidie, kama vile saizi tuliacha mashamba yetu na hatujalima, na saizi mvua imenyesha na tunataka kwenda kulima mashamba yetu, hatuna uwezo wa kwenda kupanda mashamba. Sasa we are just there, tuko tu hapo kuteseka. Kopogore gi oganda gi manitiere kambi mar Longewan, ywak ma kama bende koro winjore kowuok e kambi machielo mar Loibornagi. Oganda gi dwa mondo mi piny owacho owinj ywakgi mondo gidhi nyime gi ngima mapile. Simfros Okinda, Ramogi.